Baba jaduong nani chalo twango. Inge twango. Hani baja. Hani baja kone no kata thuol ok nyale. Simba ok nyale. Onge gima nyalo ka hani baja. Onge hani baja. Kone no hani kumoro to othoe kama dongi. Jaduong ni thone jaduong Baba Raila. Behind a politician there's even a better politician, donge? So what ni ukiano, donge? So gimado atonia quote quote, you know that drum. Opeka sama jiduogo. Nongu winjo. Opeka sama koro baba wangni. Waduogo. Wachome tir. Kete pin. Asau. Uwinja. Mano arwako uwe dala, arwako unkendo kedachaka arwako unge kaka warwako go welo kiku pod wiya adwaro mask e dhogu. Ute. To sanitize piny rach sani wawuo piyo erokamano uru.